to koro ng'eny. To inyal wich bare maneno ga ka ji nyalo connect ahinya ni nyaka ne ng'ane tho wiya bara. Tinyalo yudo ni wich barno en nikech nitiere penjo moro to gigima penjo misiki penjori to onge duoko. Ipenjori to onge duoko. Yes. To ipenjori ni wuon. Yes, yes. Ok ipenj ng'ato. Nikech parni awacho ni sami ipenje ng'ato to chalo gimowuok kuomi. Sami ipenje ng'ato to chalo gimowuok kuomi. Moloyo tho mar apoya. To kendo gima ang'eyo ni chamo ga ji ahinya. Yes. Kendo en gima nyalo bedo gi lit kod kuyo makel ne ng'ato koro tuo mag pressure mar ondingi rami wi bari koro bedo ni kata in kod ambululu seche te. En ni chuny pile pile ka ng'ato otho. To nyaka bedie ga gi to moro ni dine watimo ma. Kata dine watimo macha. Kata dine watimo macha. Gino chando ga jogo ma chiegni kod joma gi familia. Inyalo yudo ni koro sani ka wacho gi muolo mang'eny, ng'ato nyalo wacho ni ok nonego kata ter jakom India. Inyalo yudo ni ng'ato dwa ng'eyo makata sani nitie ng'amo ng'eyo ni daktari mane ng'eyo mochak ng'eyo ni to somo kanye to setiyo marom nadi. Makapono yudo gimoro monyalo yiengre. Tinwang'o ka kanyo ema koro sike ni iyudo ka koro miye chuny malit. Chamo pache. Koro chamo pache ma dine bedi. Dine ok watimo kama. Dine ok odhi. Dine ok owuok. Tho ka tho nyaka bedie gi gimoro mar dine. Dine watimo. Dine ok owuotho. Dine ok ogo step abich e odiochiengno. Nikech inwang'o ka koro nitie kaka koro iyudo weche manotimre odiochieng' mapok nodhi, chieng' mokwongo, chieng' mar ariyo. Apani nyocha neno ka nitie jomoko ma bende nonenrego ka ikinyne kowuok. Nitie jomoko ma bende emano oginene. Oketo wach ahinya mahino ni jaduong' dhi mondo idhi ywe. Ineno. Koro inwang'o ka jogi nyalo dong' gi to ni dine an ok najiwo wachni to ok dinotimore. Inyalo yudo ka jomoko wacho ni dine nobedo gi ng'ane, kata dino dhi gi ng'ane, kata dino wuotho gi dakteche ni adek. Inwang'o ka gik ma kamago ahinya timore kata ne jogo ma olalo nyithindo. Ineno ka ng'ato nyalo bedo ni notero kata mana ng'ate mohero to dhi otere oringo kode osiptal moro machiegni. To chunye paro ne dino oringi mochopi osiptal moro maber to ok dine tho nowuok. Timore ne ji mang'eny. Koro mane gima ka chamo chuny ng'ato to ber kowacho odhi oyudo ng'atno molony kata mogenorego ta koro kowacho wechegi to nitie kaka koro mokwongo en owuon onwang'o ka koro onwang'o yweyo moro. To mar ariyo ka en gi ng'at mochiko ite mowinje kabisa tinwang'o ka en bende koro yudo yweyo moro. Neno. And weche nitie mopogore opogore miwacho e wach tho. Ing'eni nitie jomoko ma ka tho bete tidhi bi wacho ne ni amos. To gino nyalo bedo ne marach mokawi jamakosa ni nibiro miwacho ne ni mos. Kendo ji mang'eny osewacho ni nana niambia pole. Pole ya nini? Gimora mora miwacho nyalo bedo kod chandruok. Omiyo koro ka ibedo kod ng'atno ma ng'ate otho kata ma olalo ng'at mogeno tibedo ng'ama winjo moloyo ng'ama wacho. Ichiko iti koro nikech nyaki ibed ng'ama oluoro wach moro amora, nyaki winj wach mowacho to itiyo kod rieko nikech rieko to nitie. Rieko pogore kod gimoro amora. Imiye wisdom moro matin ma iwacho koro in bende kidwoke tidwoke yo moro makelo ne konyruok. Kech wasebedo gi jomoko nitie chieng' moro mane wadhi en mana dakika 25 ka nyathi mama moro, nyathini achiel, nyathi achiel kende otho. To kotho notho ni koro nene otho no wang'. Koro waneno gimoro machalo dhano. To ng'ama nwachopogo to wacho ne ni kaw Nyasaye. To mana pat manopado. Ma ji obuok
to en nikech idhi to okirito mondo iwinji gima dhi e ngima kata chunye kata pache eka in iyud kamidonje. Okay. Kichopo ni ine makoro ibiro, mama moro otieko higni 8 ka ok odok e kanisa nikech osemanyo nyathi kuom higni madhi 7 to noyudo nyathini to kuom hawi marach nyathini ochako tho. To koro jo kanisa kobiro to gichako mana pango mesa to giketo msuma to gichako mana lemo. Ok nodok e kanisa, waromo kode bang' higni 8. Omiyo weche mag tho ji onego rit weche ma giwacho ahinya. Okay. Ada penjo moro, nitie penjo moko ariyo kama dani mondo mi duoki. Penjo mar ni